chulo maber. Maendi biro mana ndalo achiel bang' riwruok mar clinical officers bende chako ng'anyo margi mar sundo piny owacho mondo nywandgi kaachiel gi ute thieth gi e kumba mar SHA. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Mana seche matin bang' ng'anyo machielo mar clinical officers chakore pachoka, jochiw thieth mane ondik kod rak mar universal health coverage higni 5 ma okalo bende chako ng'anyo gi otieno ma kawuono. Jochiw thieth gi ywak ni kuom higni 5 ma osebedo ka ondik gi yor rak, gisebedo ka gitiyo matek gi osara matin kod geno mar yudo tich ma ongirore, gino ma osebedo ka gore e lwanda. For the past 5 years, the first contract ended in 2023, and we were promised that we will be transitioned to permanent and pensionable terms. But unfortunately, the ministry, the Public Service Commission, and the COG did the otherwise. These our colleagues have been seeing patients without pay for quite a number of times. They have suffered in the hands of the government, and we have said enough is enough. We are going to paralyze all services in the all public hospitals to stand with our brothers and sisters who have been suffering. Wach makoro sundo ng'anyo margi. Today we are here to announce that we are going on strike. We are joining our fellow nurses who right now are in the streets demonstrating and picketing in the Ministry of Health, to the Parliament, to the COG, and to the Public Service Commission. Telo mar Kenya Union of Clinical Officers mabende ne ochako ng'anyo tieno manyoro koni pok giyudo ripot moro amora mar migawo mar thieth kanyaka sani ng'anyo gi pod biro dhi nyime. We have not been called for any meeting, and we do not expect to be called for any meeting, because especially on the issue of SHA, the highest policy makers, that is the ministry, they did a resolution and directed SHA to implement that decision more than a month ago. What else are we going to discuss? So we have said that we do not want meetings. Everything that needed to be negotiated, everything that needed to be met on is already written down on paper and directives given. So we want implementation. Moko kuom gik ma clinical officers dwaro mondo mi sirikal ochop kare oriwo miyo gi teko mar puodho thieth mar jotuo e bwo SHA kaachiel gi miyo ute thieth mag gi orak mar SHA. For the union makes us strong. Judith Omondi, Ramogi TV. Paswadi yue moro machuoko do bang' daka matin no kama makamu kani Kisumu kanyo wacho ni MPs okal ko report piyo mondo Babu bed executive prime minister kasto koro Kenya dhi maber. Erokamano makamu. Ramogi TV ler ahinya nyoniang' kabwaye kendo waneno news maler gi min wa Damaris Ogara, Pastor Joseph Odongo kod Beverly Shad. Erokamano ahinya Trevor amor ka kukelonu habari an Pastor Omondi tiche mar gemo